waneno ka kata jomong'ol, people mar disabled, ema nyo bedo mbele, idhiro gi riembo gi ndikni go mbele. To dhano mokadho elufe gi elufe madhi na milion to rwako uniform achiel to giwuotho magiluwo ndara tir ka giwer to moko be lemo. Mano ng'anyo mamuol. Thurwa ka ng'anyo mar ji 20 nyalo bedo ng'anyo ma ochochni moloyo. Ng'anyo mar ji 20 kende nyalo bedo ng'anyo makelo lweny ma ok inyal ng'eyo. To mane kama chik wacho ni onge kwayo ma katiba wacho, nikech ka law mar Public Order Act ma owach kanyo no to gi the constitution owachi, the supreme law of this country and the constitution, and therefore ka constitution osechiwo ratiro naudi, the constitution osechiwo ratiro na jo Kenya. These other laws waluongo ni subordinate laws, gin koro ginyalo mana bedo kaka ogaye, gichalo policies mamoko matindo tindo mane bwo chike machalo County Government Education Acts, nitie gik miluongo ni policies ango. So constitution ema chiwo teko, to ka constitution osemiyo ja-Kenya teko, ja-Kenya nyaka ti gi teko ne momiye constitution gi ratiche. Sovereign power ni iye kanyo e article 1. Gima duong' ahinya machende thurwa ka en ni jothurwa odhi believe seche moko politicians, jogo motelo nwa ma samoro miyo wiwa wil kata gi luwo chike moko matin, wang'iyo mana the body language kata warito gima ng'ato wacho makanye mwadhigo e tok chik. Koro miyo ka en chik matiyo ji te, chik ni otiyo president, chik ni otiyo asla miluongo ni asla mane lumni no tiyo wate, to wanyalo ng'anyo ma chik opuodho, ng'anyo mamuol ma at the end of it ka utieko, ng'anyo ma ng'ato ting'o mana pi momodho, ng'ato ng'anyo ma ng'ato go mbaka gi ng'ato. Wanyalo kata ng'anyo kwa bed piny chien kucha ndalo moko ni wadhi kata hunger strike. Inyalo paro ndalo ko igwa mwere giri